Sande winjo ni nitiere bill moro ma bende kendo chako chuo gi piny owacho. Mano mar dwaro ndiko jolup jotend migepe kendo e tich. To ing'e ni mano en gima nyalo luongo gi dho ngere ni exercise in futility. Nikech king'iyo bill no kata gombo mar loko chik moseket mbele bunge marwa, en gima nyalo luongo ni legalizing an illegality. Manyiso ni itiyo gi yo mar sheria mondo iket gima onge sheria mondo bedi. Kech mokwongo king'i katiba marwa, to position miluongo ni Chief Administrative Secretary, it is unconstitutional. Omiyo doho nowacho ni gimowacho ni to mokwongo onge katiba. Kech katiba kanyo ema wantiere gi tienge mopogore opogore manyisowa kaka oripo bed ni sirikal iriembo. Wan gi chapter mawacho no weche mag executive, pani en chapter 98. Wan gi chapter mawacho no wache legislature, kaka iyiero jobunge, kaka bunge tiyo, article 89. Madhi nyaka 92 kucha. Wantiere gi chapter mabende nyisowa kaka doho oripo bed ni tiyo, manyiso ni judiciary. Bang'e to wantiere gi chapters mopogore opogore mabende siro kaka tienge adek gi oripo bed ni tiyo. To king'iyo chapter article mar executive, onge kamoluonge gimiluongo ni cabinet administrative secretary. Mak mana ni king'iyo kaka katiba owacho ni president marwa, jatelo mar piny nyalo tiyo, to wach ni at any given time rais nyalo yiero jogo ma oparo ni nyalo konye e chopo tiyo maber kaka ne ochano nodwa ni mondo ti. Manyiso ni at any given time the president can put in place mechanisms to ensure implementation of government programs. Ingeni implementation kanyo bende makelo kora na paro nikech kata mana kineno jolup jotend migepe mabende nochuo kinde kama bende moko kuom gi bende wang'e wuok e gwenge magwa makaluo. Ng'ato nyalo penjo ni is it awarding acronyms koso en dwaro mar ketho pesa nikech kata mana kwaneno kaka gope bende othung'o oganda ma pacho kainde gi sani nikech osara